kurucho ratich oganda mamoko. Kwa dhimbele nyakora mgajwang kwet jod bura mar Kenya Kwanza ochayo ng'anyo manyo bagi kod ugai marazimio la umoja wan Kenya Alliance la mondo dinga. Kwet no poyo bila kuom tich mar gayo ng'anyo kendo koro gikone Raila mondo miyo wetiyo kod rawere machwe aketh mwandu oganda e pachoka. Walter Nyambaga miyo waler mathoth. Kagiloso kod ute mag familiare mar od bura mamalo e kweth jo od bura ma Kenya Kwanza opoyo bila kuom tich manyo gitimo mar gayo ng'anyo kendo neno ni mwandu mag jopiny ok okethore dier boma Nairobi. And as we commend the police for the very good work that they did yesterday, we want to ask them today that they must hold people to account for the anarchy yesterday, for the massive looting of property and destruction of property. Jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa okoni Odinga tiyo kod rowere mondo keth mwandu mag jopiny kendo rocho chumi. And that's why we ask Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, how will destroying property and destroying the economy help to bring down the cost of living? The cost of living is where it is because you two took it there. Let them not lie to you that the only way you can get development is by picketing and throwing stones so that he forces his way into government. Pek mar ngima bende omi pek kinde loso kod ute mag fombo kagi koni jatend piny sani timo duto mar bero chumi. Mr. Odinga's argument about the cost of living contradict his earlier position and are unsupported by the fact of prevailing market prices. His agitation has to do with subsidies that were allocated under the pretext of cushioning Kenyans from high prices, which in fact were embezzled by Azimio handshake regime leadership. Jagoro mar UDA Malala okonegi sendiko ne apisi mandiko duond buche mag siasa mondo son duond bura mar ODM e chulo lal manyo UDA oyudo Kisumu. Tunaenda kuandikia registrar of political parties aende ahakikishe kwamba ODM wamewajibika vilivyo kwa yale kama chama kwa ile ghasia ambayo walifanya kule Kisumu jana. Na ningependa kuchukua fursa hii kutangaza kwamba next week on Tuesday tunaenda kupaka rangi tena kule Kisumu. Mati murekinde majotend UDA gwenge ma Kisumu okwedo kethruok mag mwandu manyoge nene apisgi to kod kuonde mamoko Kisumu. Yogi kao gimora mora, yogi destroy mtokni, gikao pesa, gikao computers, gikao gik mang'eny, nyaka kata chiemo gini manyo watedo gikao. Ka gidwa ketho kae mondo office kik bedi. Ok wanyal bedo ni office ok bed ka to offices mag ODM to nitie Bomet, offices mag ODM nitie Kericho, nitie Eldoret, Kiambu, Embu and everywhere. Let them remove their offices, gi goal offices gi mondo giwach ni koro offices mag jomoko ok bedi. Kidono mano otang'nwa nyoro ka gi jogo mane timo ng'anyo nyoro ok en gino moro maber kabisa. Ka wang'i ofiswa kane giketo gik moko kendo gikwalo maginyalo kwalo nyaka okombe mege jikon ne giting'o magidhi godo. Koro okaelewa ni mane peaceful demonstration mane Raila luongo ni ji otim. Bende wakwayo jopiny ka waga demonstrate kik waketh gik moko madongo kaka Imperial Kisumu Hotel nikech watero message marach ne jomoko kaka investors e Kisumu. E kinde mar wedhi rakore lum ema yudo inyruok moyangore lela kinde mo bila to podo koni gibiro dhi nyime kod mako ruwere marocho kwe kendo donjore kod mwandu mag oganda kinde mag ng'anyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Eliere mar od bura, Nairobi.